iyudo ka sani wan nyaka gi jok madhi loka. Yes. Kofi Makadori minene wacho no endo mano ng'ama gocho loka. Freddy Jakadongo mago jok mosedhi loka. Odongo Swag no dhi Southern Sudan. Emma Jalamo. Emma Jalamo no se gocho loka. Yeah, German. Jalamo no dhi German. No dhi German to I think once. Yeah, no dhi German. Nikech ndalo binge ni Emma Jalamo ng'ama samoro be na morgo sana. Nikech Emma Jalamo no dwaga ni kodhiga ka nodhiga loka chon nodhi chode. Nikech dwe mar achiel ngene nok tiga kata nyaka sani pod ok oti dwe mar achiel en ga off. To koro chone dwe mar achiel ema nodhiga loka. Iwinje. Nodhi go thum, nodhi bayo loka. Iwinje. Koro gima jogi timo en na papi matero gi loka. To mondo megi losi ni kik onenre pap ni motera loka. Gilose gi show moro ma event mo matin to gichiemo kamano. Ma en gima wasechako appreciate ni aja to the world ni onge world ma gini pod ochope. Jogi dhi chodo but koro ibawo poster. Chodo to the world. Director wuo marach. Weri gi director. Director here. Freddy Jakadongo, Musa Jakadala. Kevo baka wile gino nego ng'ad 200 kata 150 ok rach. Kidwa ni gipong show maber. Ojase gise 50 but 200 ok rach kodi. Tabu jako yugi chien so esto nitiere jok monego beni be mano jok makwano kata to ni ndemo ka ng'ene ng'ad 200 Kofi Makadori mago jo 200 sani kini kindly ani wegi ngena na minyo ka ng'ado wazalea lejo tu moko pong show makata kori we ni ati 2 drinks igolo iwacho ni ji koro donjo gi ndawa areyo 2 smokes ono 2 drinks 2 smokes ngana mangindawa kadone mangindawa ni areyo to koro bas kare wawenda wareyo kajiwo kudonjo manga ndawa chiel yani bingeni ya nitie jotho moko midwa gole 2 drinks idwa tere 2 smoke kazo then 2 drinks to reu gi jotho mbere do podo ko 2 drinks 2 musicians podo po 2 drinks ko ni kata ne ji ogro biro to ko kata ne samoro madha nyuko kombere tiko nene donji ngado podo ko so chayo kombere yo dog 2 drinks Obedia, bwana ubute bwana yoto, wazi na 2 drinks, tiendelea. Ile kata mana biro. Mane momi ana koni ni neno kata jok makoni ngado so miangi to chamogi. Jogo gine class ngado show 100 mapong ok yot. Kajen 100 mo ken drink. To porgin sa. En pesa. Na chakongo chulo, ko gimito. Iwinye. Manyiso ni ng'ato be nyalo wuok ukani ati bwana mondike poster entrance so mo cham mano nyaka tabu jakugi pod nyalo cham pokno sere pokno ndise koro pokno ndise ne nyalo chamo gi 100 maber kabisa ang'o miwacho ni 100 to maja jathum maduong' bwana kendo en wuon jathum en wuon Kofi ene ma Kofi ya ene ma Kofi ya lwete ene ma Kofi ya lwete ma kata thum mar ng'ane ni thum mar Kofi thum dhi sia kababa nen ka thum Kofi to nen ga thum ng'ane nen thum Kofi no ema ne yuage ni en thum ema no ken thum ema ang'en mane kumidawa ma ok en thum ema tuma usiau ni ne mane thum Kofi azin nen mar octave
nen mar Kofi emane ng'ama nondiko thumni owuon en manager mane ok dwari ni Kokomo Victor ma the songwriter mar thumani iwinja kasto koro ing'en negi chap ne odwa nous nego Tabu Jakoyugi odwa nous ne Tabu Jakoyugi thum Tabu Jakoyugi ne chal ka gima dono tigi gi Kokomo Victor koso neno na aere promote ga wuoyi ma pinye ni mantie band ni nyathini be wer maber maingo Tabu iwinya japano ne wer copyright kama jamana ne nyono copyright mar Emma en ng'eno go copyrights mag Emma ka Emma en mano chako nega makata show mar Tabu ne nyalo ng'ad gi diere Tabu ne ng'ado wer saa uchiel kuonde gi pod chip in ogo thumbe Emma kona jok ma oningo bed ni ok ng'ad kata gate onyanga lemo drinks kata smoke drink kata smoke onyanga lemo kewoto nego ng'ad so ok rach kode kebo mane makawili onego ng'ad so bat ongere ga ogorera goche dot kaka rigodo be kaka goche makumra chiel mabecho anano kodo entry en ga free okay dong gine nega Las Vegas masai kan entrance be mana free but joka ne obeni mie ne maber ke Japan show ne makanyo jaso Manengo bitio gocha ya manengo beno jaso manengo beno sari stronghold ne manengo beno kotro secha ko ngadu so de Las Vegas koro nego beno wapi ready ke bwana ngadu so kata Kofi Makadori be uwe older nete moto kubwa bobyo ngade so Modo America tap the screen. Modo the America. Yeah. You want it? We don't worry. You don't worry moto kubwa nje tap. Tap the screen. King Mongi so. Ngani mia. Ojashi. My song. But moko ne obeni ngade ahinya Tabu Jakoyugi be ngado so but most wono Kofi be piny wono Kofi be sani ne obeni drinks as the father as the son weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuok kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation. Ne adieri makende. Yes, camera testing. Is mic okay? Yeah. Mic is okay? All right. Nyakora moge kaka pile wan kaendi mailuongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile and wadwa ni wago mbaka matin wasemolo kaendi gi ajawa analyst the truth gauge himself asango winyo wadwa ni wawuo matin gimano dugo mora and the other last was it in some days back ne wan kacha indoge event la Kisama ka jioromo koda kanyo endo jomoko lunga na sango bwana Anumari interview yo kalewne bwana interview yo kalewne an nga asango
an umari nash umari chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyoko kata inyalo wacho ni umari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kawuono wadwa ni watim analysis moko matin kanyo endo bed koda nyaka watieki kanyo wawinja ni to kawuono Asango kelo ang'o ma collect oko kanyo no endo to ibede ma in kanyo samoro nitie gimineno ka en ya jawa ka to aepone angamamoni bende nambwani piny kanyo kata inyalo biro to aketa Asango koro urado ga Zango face to face uso kwa uso mic to mic bed koro nyaka watieki kapok subscribe ne channel ni endi to subscribe mondo samoro moro ma wan gi wendo tiyudo wa achiel kachiel ma pod en LTN mopande inyenywelela Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Tiur mar tera dala umogo kod kaka Talanta, D-Star, 811 star, 928 hash. Hane dala hasei kora mama Tuset tera dala ubai kaka Talanta siwaskiza tune. Dial star 811 star 928 hash. Hano da bedigi pesa mangen. Da bedigi pesa mangen. Toto da bedigi pesa maton. Yawa name on the test. Yes, hands sawa. Bise ya wedie kete on. Mana microphone acha kutiyo kapok ing'eyo. Yes, Nyakaramogi, wendo maru osechopo kaendi iluongo ne Asango Wenyo. In fact Asango tutindo kata wendo. Wacho ne Asango Wenyo ne ka. Onego wach ni Nyakaramogi Juang. Jadala wa osechopo ka. Kata chiel kuomo osechopo ka. Otherwise. Nyakaramogi Juang. Achiel kuomo osechopo ka iluongo ne Asango Wenyo. Asango kapok wachako ne dongo olo uru soda yawa bodo mi wagide bodo be waywe waduondo wa but orego beno wayudo ginde usiepi moro cha doni wachini ngo usiepi go daktari edogire daktari nitie onge wachni no Dr. Morris mago usiepe na wageno sana Morris odigo chung kara bare soda yawa Morris soda mapile eno nya chung ni pile ma Sodando to pile kata kube Murizo kelo sodando sawa ano kan mani luongo ni Mercy Alicia mano ngene mano koro LTN sani gi nyaka service na koro wamo kemo kaka kineno kanyo no endo wan ka ende gi Asango mos joge piyo mondo mi wachaka kwadon wadeko mokwongo amoso uni misawa uru duto ma ilongo ni the real analyst ajawa analyst Dr. Sango maka nyathi achiel jara urgele na pondo tingo pom such kapop is not calendarable Asango porwan mane ajawa ka kendo ajawa nane kwa dhego maber and what is making me happy and it's motivating me kizungu no winja die dongen ni no nyori anyuala kaka jajawa en mani koro idonjori kuonde mok mag but no nyori wich maraja ajawa ka kisedonje idonjore gi wiji no makata kisungu mandinge mabeyo disappear dong nin ka japuonj kisungu koro sani na gi motimo ni mane kichidhi ga jawa no gima miyaga mor kata miyaga motivation en kayudo ka kwaromo gi ji oko kacha they are taking it positive akeni imbi sewuotho gi ji mokawe positive koso kendo ji mang'eny koni bwana Asango gimitimo no ber sai
ji mang'eny kawe positive. Yeah. Giyie ne gimo wacho le. Kata jok mowuoyo kuom gigi. Ogigore azango bwana. Ina sawa. Koro onge gimoro onge gimoro rach gimo wacho. Madh soda ang'wa ng'ado. Ang'wa ng'ade gire. Ne tang'e ne dhi ng'ado. Nochumi nyaka wache kamera kata ni kae mogi. Kawuono Zango, wadwa ni bende wang'iye gine standard mar Ajawa. Ajawa kata kwa wacho marach to be nyaka wawach ma positive. Kawuono adwa ni wawuoye gik moko ariyo ma bende aneno ka berna. Like kawuono an personally abiro appreciate Ajawa. Achiel en bei gi kaka Ajawa oketi ruakruok. Ineno Ajawa is no ok en moro mono nyaka irwak lewni motuch. Iyudo ka ng'ato go Ajawa to ruako koti. Injo Jajawa lore gari. Kata ansani dong neka an gi sati. Amanti do weti shada. Adwa ni dongine mi chako gini. Kata ansani no karwako sati. Kenda rwakora ma smart. Darwakora ma smart. Rwakruok ni nopuonjo wagaja ni kirwaki ibire ne yakibed ng'ama smart. Kisebed artist koro yakibed ng'ama smart. Nikech last time na wuoyo ka na wacho ni Jajawa en japuonj mar piny. Koro kidwa puonjo ji ti no wuone mirwako piende dhok. Kidwa puonjo ng'ama rwako koti, ng'ama oa e ofis. Ino wuone mirwako duster mar ng'ato. Lep Jajawa chon ok duster ng'ato mokete dhot. Iwinjo. Ingeni bado ng'enne gin gi cultural aspect. Ineno cultural kata sani nitiere gima nyalo twang'o ma cultural. But nyako nyisi ni koro kata sani obed matambara. Kichido ka gichane gin gi patches and then away half naked. Samoro bi ingech okay jite samoro wachi ni jite okoero neno dug ng'ato. Kawuono bamni gini gichowe bamni gi bath siende ni konchiel nono and then kori ni okote ng'ato kori no kende lich ne serious. Iwinjo. Itijo kuma and then kori they gi kori bath kori konchiel kani nono gi bath siende ni beni nono to kuma idhiye ni oting'o mere gi oche. Iwinjo. Kech oangla ni goyo nyake liete ni goyo budho mopogore kata sani pod igoyo the same. Samoro ng'ato wako dala ne, samoro ng'ato odhi party moro moluongo anyuola ne moluongo kaoche, samoro ng'ato dhi ywago jokamare gitu. Samoro en corporate events, launch bank moro mo be. Jokindo maonge ge bank, wacho ni launch bank moro kindo. Mane ki chalo ng'ama mano ni ere ka bank do bedo kindu to gine ne. Yugi wuod kindu be. Yugi. Mano imbe kore wacho mara. No. Menyiso ni wacho ne. Ichalo ng'ama yanyo gwengi yugi. Ine me wacho ne. Ine me wacho. Chalo ne sani kuponi gimoro timore gwengi yugi to koningo waketi to ma LTN mopande inyenyo elela kata mar CEO mowuok. Sawa. Agere yugi tidwa daso gimoro kuome but wacha dieri. Wawacho ni bank bedo launched and uluongi Jajawa. That is a corporate event. Menyiso ni nyaki bed presentable. Yeah, and gigite ng'ama nyalo chako appreciate ka en osogo nyalo chako loko gini mos en mo chako loko rwakruok ne to emo biro loke saidi inda koro odugo loke makoro en gi ji to kata ema jalamo do nego chogi suit no gocho gi suit but koro inda no sani ka ido in sani kata ka dhi event moro ingeni nyalo event ka event chinglu tweng'o ne event ka event otung kok ni gocho moko ma kawaida mag kor gwenge gi event ka event otweng'o ne yeah iwinjo koro lunga inde arus
arusi mabe ang'eno ok bibedo machiegni to biro tweng'o according to kaka un iwinjo udhi nyombo iwinjo mabe ang'eni pod onge machiegni obiro tweng'o ne nyombo no iwinjo and then yudo ka band ne ng'en Emma ne gocho gi suit iwinja but jo band ne be mano chako idho jo band Emma gine ma gichako rwako uniform ma t-shirt iwinje gichako to girwake Lady Morin bende at that moment Lady Morin ma gine ne koro on the side of Mon Lady Morin ma upuonjo Emma gino koro Emma do lose ng'awe rank machielo mayombo Lady Morin koro ne competitive moro kanyo to giduogi lose kamano ma sani ka inda nyayudo ka jawa nigi koti ma ogoto kuk chwer ma koti mogeng'o kuok iwinjo koti ma ywe kuok ok ywe ni ywe gitawe jawa koti ma ywe ne kuok ogogi koni koti absorb koti absorb kuok to okuok oko kuok ma koni igogi band koti ni iwinjo koro mano kuma sani ajawa osechope and we kata ambe appreciate ajawa no oa mabor gi rwakruok ma jok momok rwakruok machon kata ni nyadundo gini bonego beni koro sani keto piny emite kone atoni wayiye nie to piendo koro bebole pe no. And on my side Tony is still playing a very key role, especially kwa the Angla nikech. Koro sama iwacho gini. Koro Tony okone ko benir launch bank ma Kindu Bay. Tony okone ko beni gocho kuma mere oriwore gi oche. No. Koro hero no gote. No wacho no beni advice Tony ni to. No, niti dancers kaka iluongo ni kochia dancers. Dine kaka girwakore. Irwako walo kama. Kaso kore ka wan gi jo modern dancers machwado sakata. To kon mano nyaka obed gi two types no koro mano kwatere dancers go kata kwatere traditional dancers koro wawach ni kare tuno go traditional dancing to dongo go traditional wan gi modern ohangla kasto wan gi traditional ohangla koro golwa keyboard kikogo keyboard kata kogo keyboard to dongi inju gigene tudu nitono mina dundo dun en keyboard gimadi wacho ni Tony panga bunda nyeto kaka ni pango ga parga uchiel cha ngenti ne gipange mangwen ka ngeny chon ni panga parga riyo katin kore ngeni ka dunga ne ka tunga kudu bunda pargi mo skamata koro mane kumone go beni to ne goyo en drum set do ka bol pin odogo oroto na kiko gi pin otina lock koro tiena lock ne otina lock go gima wacho no to medo gi piano to tiena lock rwakre ma smart serious to tiena lock go nyako roto to ni nyadundo kata roto no tino we mo golo pin to ni go nanda to ko kata ko go nanda do ona ndik mo modern ona ndeza modern timo percussion atemo kitimo percussion ona do ni class 939J okay ne 938J mo go traditional ka to 939 podo nanda onge onanda ni 940 onanda ni 940 Michael warwake piano warwake onanda gini gik mamoda koro kapo no Tony obolo nanda pe okawo roto oketi tingo poro ting tu koro bago makar kata koro wakare kama dongini ngama alikane
dhi biro gi tu goporo goroto odhi rwakore design Go walo. go walo koro ang'e maber ng'ama alika to ka dwaro wangla alika ng'ama ang'e ni I expect ni ng'ama dhi biro gi suit odhi gocho gi sude no nyaka piny ru koro adwaro wangla koro en obiro yudo ok ni ok obi koso so obiro yudo shows mang'eny epengo Tony malo no wale na kamano kose ng'awe no ng'awe ni koro nyaka wagoye gi suit to ko gikni ginene ya wagole duk koro wang'e ni oangla wan igo ka ji orwakore kama oangla wa geno koro wago class 140 wago 138 wane modern koro rwakri modern ting don adang kamano so oangla to ose move kata bei yudo ka tinga to chako ne ochaka matin ne tap sechore 300 bei mar oangla ema pod ok ni sawa ahinya nikech yawagi kawuono ng'ato gaga hit song achiel kama odono ng'ad gate 400 500 and then 400 500 ni odhi ng'ad ne ji adek in ga chaya iwinyo mae gima en onego bed niya kiseng'e ni an gi hit songs 20 yani hit song manyalo go hit song kata par kapod dhano ok ondeke ni pod gichunga kacha chaje gate 500 VIP 1000 waonge kod gi shida nikech idhi moro ji be mor ji in gi ji iwinya in gi hit song achiel makang osetiek goye ni jomodong kai kod ji kowa e list mari gin jothumbe adi monego bed ni wanyalo ng'ado 500 kadhi mbele e list mara jo 500 gin an gi ndaja 500 dongo swag ja 500 an gi ema be onego chak duok bei piny but pod onya ng'ado 500 on special occasions Freddy Jakadongo Musa Jakadala kaber gi ng'ad 300 Freddy Jakadongo Musa Jakadala kevo baka wile gino ne ng'ad 200 kata 150 ok rach gido ni gipong show maber ojase gese 50 but 200 ok rach kodi tabu jako yugi chien so esto nitiere jok monego beni be mano jok makwano kata to ni ndemo kanyo ne ng'ad 200 Kofi Makadori mago jo 200 sani kine kindly ani ubegi ngana na minyo ngalo wazalea lejo tu moko pong shoma kata kori we ni ati 2 drinks igolo iwacho ni jikoro donjo gi ndawa areyo 2 smokes ana 2 drinks 2 smokes ngana mangindawa kadone mangindawa di areyo to kono bas kare we ndawa areyo kajiwo kudonjo manga ndawa chiel yani bingeni ya nitie jodho moko midwa gole 2 drinks idwa tergi 2 smoke kaza ben 2 drinks to rew gi jothumbe do podo ko 2 drinks 2 musicians podo po 2 drinks ko kata ne ji ogro biro to ko kata ne samoro madha nyuko kombe ariyo tiko nene donji ngado podo ko so chayo kombe ariyo dog 2 drinks Obedia, but ubute mona yodo, wazi na 2 drinks. Tiendelea. Iyo kata mana biro. Mane momi ana koni ni neno kata jok makoni ngado so 100 to chamogi. Jogo gine class. Ngado show 100 mapong ok yot. Kajane 100 mo ken drink. To porgin sa. En pesa. En pesa. Na cha kuongo chulo. Ko jo meto.
Iwinjo. Manyiso ni ng'ato be nyalo wuok ka net bwana mondike poster. Entrance so mo cham. Mano nyaka tabu jakugi pod nyalo cham. Pok no sere. Pok no ndise. Koro pok no ndise ne. Nyalo chamo gi mia maber kabisa. Ang'o miwacho ni mia to maja jathum maduong' bwana. Kendo en wuon jathum, en wuon Kofi. Echa en ma Kofi ya En ma Kofi ya lwete. En ma Kofi ya lwete. Ma kata thum mar ng'ane ni thum mar Kofi, thum dhi siaka baba. Nen ka thum Kofi to nen ga thum ng'ane. Nen thum Kofi no ema ne yuage ni en thum ema. No ken thum ema. Ang'en mane kumi dawa magodo. Ok en thum ema. Tuma usiau. Siau ni ne mane thum Kofi azin. Nen mar tabu. Nen mar oktabu. Nen mar Kofi emane ng'ama nondiko thum no wuon. En manager mane ok dwari ni. Kokomo Victor ma songwriter mar thuma ni. Iwinja. Kasto koro ng'en negi chap ne odwa no us ne go tabu Jakoyugi. Odwa no us ne tabu Jakoyugi thum. Tabu Jakoyugi ne chal ka gima dono tigi gi Kokomo Victor. Koso neno na aere promote ga wuoi ma piny ni mantie bande. Kenya tini be wer maber maingo tabu. Iwinya. Jamano ne wer. Copyright kama jamano ne nyono copyright mar Emma. En ng'eno go copyrights mag Emma ka Emma. En mano chako ne ga makada show mar tabu ne nyalo ng'ad gi diere. Tabu ne ng'ado wer sa auchiel ko ne podo chip in ogo thumbe Emma. Ejo wer ka Emma exactly. Iwinjo. Ng'ane ne wero thumbe inda ne wero ga thumbe mago kachbigi. Mago best awu kunde mangi go best. Inda ne go thumbe kach makano mako thumo kach. Makana sani kata mikono inda ne go na thumo kach to oluoko okach gi duondo kach. No konyal. Mano chon sani. Kata sani. Ko idwa chulo inda pesa di mondo go thumbo kach. Dong mana lofu. Jojo ka kimye me on stage. Kone inda magna okachbigi. Bueno, kaida kita kamano bonza kaneno selal kuri achiel kaido ok nyal chungo thum. By the way, ne wasani matenda kegi momiyo wasani timo gini ok ober ahinya. Asedhi e shows moko mag wasani matendo iro ne ng'ato chiwo mea ochungo thum so ok awuo marach ochiwo mano thum mano wago daro yudok mo adala tego thum no tano ko ber no Nairobi ka 200 ng'ato wacho no nuone thum gi 200 yawo enen 200 kata 200 no kata lufu aldo alufu ne wago thum kata ema ne no thum ga lufu tinge ka kenoe eno ni kaka no dhino to koko ne ema ne to ema kon jawaya ni to mana kaka no gi pesa ok ne ni aweri na de nya piny mabon susu ak chungo thum en ga kan gi ne to jawaya mitimo ne chake mano ok ne chak thum gi tiende en ni nuona thumino japeto bendi winjo kaluongi winjo kiluonga gimidwa japeto mani ngeni tudori gi jawang tudori nisechopo nia nisechopo kachachania Nairobi kato winye ngenye lakini biro chamo mano pesa na emewacho na koso mari moro taki inyalo yudo de madongo mabiro kesikiti osemia 1000 Japeto bendi winjo kaluongi iwinjo ga gino donjo ok ni chungo thum ni susu chak thum gi tiende chak thum no jatelo wacho jatelo segolo gimoro ka jatelo tingene sechego sama jatelo golo ni 200 nitie ng'ato man ga 1000 kacha ichungo ne thum ni to kuma ne thum ni osegike ne mit ne to kata thum ni embe ne mit ne ko kata ko dogo chake podoko chwany chungo thum ni to embe no sechung koko chungo miel ngeno koko odhi odoge pesa ne magi walo ne ngenia
mane japeto kamane inyalo yudo de madongo mabiro kadhi susu oloko bi eno ko igeng'alo fuma biro ne kech sling 100 kata 100 jongi chunge ga nyaka ne 50 bob na 50 koro onego beni kichake tichake pace modhi gono upcoming akeni winjo kanyo to upcoming kanyo to losuru manga manoloso wachno en Emma manotamre chiwa chungo thu Emma manochako thum kata Lady Murino otie to Lady Murino go osechunge alofu ne chunga thum ichunga completely po chako manyien Emma nodage Emma kaka mieno en mochako girene ko kamanto okongo tiri mutere nyaka oko tichaki omo ni go kendo bwana Emma no Emma loso mang'eny Emma bebazu Emma loso gik mang'eny Emma ai kore neno gik matemo timo gik mane matimo timo gi makoro gi exaggerate koro bedo sunga Emma bingeno golo nyaka kionjo kionjo manyaka go thumbe auchiel kaso ng'ato koseneni to odhi out dong ni neno Emma aserumo kode pap what is next josindo gi kionjo josindo mako gi kionjo duto ginene iwalo ang' ni miadho mino kendi iwalo nyaka jombita en zaboro ochika par kura par kanyo jomagete sedhi ga magete jomagete awachoche ni jotienam sori josori be nyaka gone gi maspa kanye maspa iwalo kigoyo ai ni go tiere kionjo pong nyaka nyithindo igolo kaka thuoni gate Emma otimo gimaber Emma kodhi kuondego kiwalo dongo wewe kiko donji nitiere kuma kisechope to kisa nikech ing'e maber igo kionjo kigoyo pod shoni dhi po ni maguok moro nodhi gine mambeta cha iluongo nang'o seriabi ni jonjuni dhi gocho kanyo ni be mondo rito kionjo jonjuni koto mano koro ne gibedo gi rito kionjo ka jonjuni macho gi seriabi macho gine Blue Ridge Hotel no bago ke nyakoro mogi pod wan kaendi wago mbaka kaendi watemo akeni show ni waluonge ni Ajawa to the world koso wakete ni Ajawa Nyakarie Ajawa Nyakarie kata Ajawa to the world Ajawa to the world no takwiri ni mano nyingi Ajawa worldwide good Ajawa to the world mati poro the world but what odhi ngeno lo beni sane Jawa wa gini monego beni keta Jawa bedo worldwide makoro watemo ne mai makoro keta Jawa worldwide koro wacho na Ajawa Nyakarie magik mineno gi okay iwinjo ka ano wuon okan gani ana against jatu mora iwinjo kuma ngato timo maber ya appreciate ndato no kidwaga to ganga ko ni an kata sani ni an fan marinda ano nasi kwiri gini ano kan fan marinda bokribi but kumotimo maber ti appreciate kaka sani nyarje duong kano go maber kata ndalo go ndalo kano mano golo nyarje duong na kon nyarje duong ogo maber kata video ne is very clear iwinja to ok an fan gimotimo maber ta appreciate ni kanto inda nogo mamit iwinja thum gi man gi go gi Nadia dong ne kan ne nende lumbro nindo nyaka kawuono to thum bazu lelo mi giero ri bazu ni gidhi go thum machano nindo be akoni mana kan mera thum chato ni piny gima ni piny wang'e gima chamore wang'e mobiro luoke magi nyar jaduong we luoke gi nyar jaduong inda do rumo podre sanen piny sanden piny but nyar jaduong chungo ngeni tie gimoro wanyisi ga gimoro ge thum wale kigo marach tilengi marach nino jidhi kawo ni kanyo masani sechope ge lengo ngacha onge sani ngacha go thumbe moko no kore go marach tiu kapanyo moro luoke go chap iwinyo tidong ju koro podina bazi kata sani podem bazi mana nikech nyonje duno luoke go maler wan ber ahinya kona jok ma oningo bed ni ok ng'ad kata gate
Onyanga lemo. Drinks kata smoke. Drink kata smoke. Onyanga lemo. Kevoto nego ng'ad so okrach kod. Kevo mane. Makawili. Onego ng'ad so bati. Ongere ga ogorena. Goche dot kaka rigodo be kala ko goche makumra chiel mabecho anano ko do entry en ga free. Okay. Dong gine ga Las Vegas masai kan. Entrance be mana free. But jo ka ne be mi ne magari ke chapa ne sio ne makanyo jaso. Mane go tio goche ai mane go be no jaso. Mane go be sa stronghold ne. Mane go be ni koto se cha ko ngadu so. De Las Vegas ko nego be no wa ko ready ke bo no ngade ngadu so kata coffee makadori be uwe alternate moto kubwa bo yo ngade so modo do America tap the screen ko do America yo yo ngade Ilo moto kubwa nje tap the screen. Mongi yo. Ngadi mia. Ojaki, maisi song. Atu moko ne ubeni ngadi ahinya tabu ja kugucha benya ngadu so but most wono coffee be pay. Wono coffee be sanu ne ubeni drinks. As the father as the son. The father no. Don't need the father. Yenya inyalo bedo gi baba uru babu odhier tidhi meo. Kasi kiduge dhier ki baba. Baba uno dhier. Matini kise meo to nego bini maintain meo. Koro kofi mafuwa. Kofi nego be kaka no sepando cha. Mono yombo wuona gi. Sani ngene gin gitabu ina gimoro ne. My name. Mostly on the Ubena London drinks. I won't go with drinks. I won't go with drinks. We got a mad drink, and kwanza more expensive because my married here. Ahongo nengoje odonj kata gi pi. Monde kaniko kotre. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedhi nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mondi yud skiza tune mar Vera Mogo kod Papati. D-Star, aboro achiel ariyo star, abiriyo aboro ang'wen hash. To set Vera by Papati as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Mama nyumi dokadi, mademoro yi, jabera nyumi dokadi, madimoro. Ero kamano Nyakoramogi, ne pod wan e break kacha, wan ka indigi asango winyo. Kaki winjo kanyo no endo. Wan e chenro okona ni wacho ne ajawa nyaka rie. Iwinjo pod joluo timo ne uchunguzi ukonwa ne rieyo gimoro iluongo nang'o mondo mikoro omiye
nying maler mochikore kode. Wan kaendi pod wan gi Asango Wenyo. Wan wawache kaka en. Imbe kiwinjo ka kumoro rach inyalo biro mondo mi bende wa correct kata inyalo miyo wa comment kanyo no endo. Asango gima nyaka wayie gi sane ni ajawa to koro opogore gi machon. Iyudo ka sani wan nyaka gi jok madhi loka. Yes. Kofi Makadori minene wacho na endo mano ng'ama gocho loka. Freddy Jakadongo mago jok mosedhi loka. Udongo Swag no dhi Southern Sudan. Emma Jalamo. Emma Jalamo se gocho loka. Yeah, German. Majalam no the German. Not the German to have, I think once. Yeah, not the German. Nikech ndalo bingene Emma Jalamo ngama samoro be na morgo sana. Nikech Emma Jalamo no dwaga ni kodhiga no dhiga kana dhiga loka chon no dhiga no dhi chode. Nikech dwe mar achiel ngene nokti kata nyaka sani pod ok oti dwe mar achiel en ga off. To koro chone dwe mar achiel ema no dhiga loka. Iwinja. No kodhi no dhi go thum, no dhi adhi no dhi bayo loka. Iwinja. Koro gima jogi timo en na papi matero gi loka. To mondo megi losi ni kigonenre pap ni motera loka. Gilose gi show moro ma event mo matin to gichimo kamano. Ma in gima wasecha ko appreciate ni ajawa to the world ni onge world ma gini podo chope jogi dhi chodo but kore bao poster Chode to the world. director huo maraj very good director here. Yenga buyota cambio gololand na moyo chape Goro director here. Ma ino ki appreciate the level ma anglo donje ni nyithindwa sani gocho German ineno gima wanyisi and mondo mi ng'e ni gini en adieri ajawa pok odhi world ajawa pod wan go ka pod wan go mta is to the world is going to the world but poko chope wan geek worldwide ajawa wan ge mtaka wan go ka but it is going to the world ajawa wan go die mtaka poko the world LTN mazamoro wabro the world ma kata LTN is still to the world or LTN to the world ajawa mta ajawa to ko karibu jan bigo to the Nyanza kata Nyanza wide. Okay. Koro gima wadwa wacho ineno ndalo ngane benga no sedhi world and rumba or luo rumba no sedhi world ma iyudo ka ng'ato band mzima dhigocho oko apane band mar benga chema no dhi oko ma jo benga ma nodong band members nodong kocha moko nodong kono. I think something like that. Mane mami onya wacho ni ne benga worldwide kech benga no dhi oko gi team ne te sani ko wacho ni LTN Omari nyalo wacho ni odhi timo nonro oko iwinja enene Omari kodhi samonya yudo ambuachi moro ma oko kuro mi ambuaro moro oko kuro to koni Omari a organize ne Lisha biro koni to demni moro karo koni tiego chiegni gi dem Lisha to koni Omari sama organize ne Lisha soni imoki achuni bi koni iwinja kore giriwore demni di dem Lisha oriwore kore dhi kaka MC to ng'achade kaka jatho to kare wadhi chweto dik bwana ma elwo trending bwana miagi iwinya koro magi minjo kata koro MC Japolo yeah
ng'iye kata grao en gi comedy mane kata en gi potentiality mane mar dhi kamera manano MC Japolo nigi potentiality mane mar dhi ko MC Loka bani wuone ng'ama jaman marayo ai kana na majwini tasango maka unyendo mundo chon manyiso ni ni dwate mkono wani ionge ge dayo man maji dena nyemta okni onge go wanwa nyema raun iwinyo okuru joka to ng'aw nyemo kor joka dhi nyemo kor in gi dem na Dubai ambe amanyo dem Dubai king jasupu boyo dem ne moro Dubai alwaj ni LTN di Dubai kor LTN di Dubai kare dhi nyemo ng'ato ni rumbu chok show kaji no ga gidhi organize kumoro kata club moro machalo Las Vegas makocha Las Vegas majama Las Vegas majama gi jok mokadek moko dhi tich wawach ni sani wan Kenya ka sani wawach ni jaluo moro ma waonge Kenya wawuondre ni waonge Kenya wan jaman sani to jaman itiyo Mombasa atiyo Kisumu jasup tiyo Nairobi to jasup dem ne go thong Kenya iwinja koro in short what different cities iwinja to jasup dem ne mago thong Kenya biro to biro gocho Nairobi to kono Omari bana Omari dong ni Nairobi kanye Omari kono jasup na neno ka biro ngati biro kan biro gocho kone ti mana kama ler kono na dumiela abago bu kor jasup mo bago no bu jasup mo da bago bu kor ngemi gin friends makocha kor gidhi giluongore to kangi se chokore to yudo ka ochoge kata mane space mo temel interview karwane timako kamera gimalo aerial camera ilone aerial photography aerial view koro se kete kamano to yudo ka ji mang'eny neno ni club po kas to ngin seche go and then nyalo biro kata ji mang'eny jena kata ka ji ng'eny to ji ng'eny nikech yo lesa biro ka Omari biro ka koro chiegni nwa chiegni ya joka ba winjo ni tiuma gi train to kone adonjo mane train tai ko Dario yesea Mombasa gik Nairobi piradi kaso macho be electric piradi ya Kisumu chopo Mombasa yot kasi biro tigolonwa dollars moko ariyo dollar moko 10 ma dollar achiel mi k kama basi yineno kama lich usemeku dok chode e room kwa tieka ma show asego thombe wa ngato gidemne koro watimo gima nokelowa tokuma kwa se wuondo jopiny to wadoke gima nokelo nikech ka ponono ne en gima ajawa worldwide inda na wachagi hapa ne ema notemo gini nodwaro ga ne nodhi gi team ne no gonu live band kako go e Kenjwak iwinja nonyalo nokonyalo onge chieng mane ema odhi ndalo mano hitgo onge chieng mano tingo band ne modhi kono ndalo ma ema ne top donge kata di chieng achiel ma ema nogo poster nodhi gocho kucho we kata gini keche no dwa no dhi otime maber iwinya mano temo mano tamo koro sama koro no se dok piny no wadhi adond kaka chuo moko gibedondo buara baby ine me in chien de ko biro kata organize ne manu be maranga be marema buana mali lo yetike koro ine me in chien bia min no donki kise losa idonja daily for gimoro bende ma kidog Kenya gi lweti nono my friends will support you thank you kendo gieri friends go eri ga seriously amanyo dialogue number 90711923274 imedo plus 254
Idayo man Jaman, man California. This is the right time. I'm be el tiento. Japo mana matigo choko no makriga. O mari biti mu interview. California. I'd rather people gino Jaman. Nenga. Tu luman corno. Gini yot agapuonji. Yot kama kurage jawangla. Jawangla gi. Kori nyam jawangla gi mumio ginya makore kode. Gine no mari be menyo gi. Wanyeme mtababa. Ai ko setabi wabi. No, kopo ni ati ni chode ma kari jindo ne ganda. Adwa dayo. In meti wacha dir yar gi ma okela. Ai chako ge airport ne. Ya nyakora mo ka kene no ka nyiri wase donjo. Kasi ngini alando nga okela. Ya nga okela en. Ya happy to wangu beti. Pesa ben sura de. Ngini pesa ki gwenyure ga ge sura. Sura onge ba sa gine. Pesa ge sura. Gakili. Ikomo kadego kudega kwa mnyako. Kiyo nyako mani ge pesa. Edo kosa kili kata sura. Au gigatego kriyo go nyaka chia. Sako ge pesa ge sura gakili matiyo. Gisianda. Nyaka moro mes. Na to nege pesa to nge flat. To kurun kecha nge pesa dugo no exactly this is the flat screen. Man nge pesa koro convince no. Inye karibe go no. It was lame. Kini nyini wasenda kidongo go khairo ga gilele ga. Mani ngenia. Inakia appreciate. Nge pesa koro ya bade mero. Yar gima chalo ga to. Kasi chayo kumachia. Ana mami ano khairo ga nyini wasenda kidongo. To senda kidongo kala ndigo. Tinge bate paro ni tange to lawo ni okuma wawa nge japese makoro en adier man Nyasaye mwa wache LTN ka ni adier man Nyasaye onge jawangla mosedhiga gocho loka malo gocho no kende motere loka onge agi gocho to karo kata gidhe ga tima ngwa sa fini dong nyajera dong ma loso ga shoes wewe wani kama yeah tukoro lunga no wacha diri ya dir tadwaro kare wachwa ninga dong nyajera dong ma organize ga shoes gi ko de okuguro u is go fitu nyajera akia ikiebo kidogo fan the best fan kare kovien nga mari nyajera ya kare igine no mari an nyen gik mo bedo insani one beno kidini omari false gauge false gauge man gauge kata truth meter kata false meter ko jogo gauge sani jamir gambo maduong ma ineno weluoro gigi iluoro nango jongine magidhi kaja gilano ni an nyajera no ko kunyal gine kinyo TikTok matini ngano se miustan the woman in my life kanyo nyime matere kucho kugosho nyimo kero so chati makrogo osedhi digi baby ogombo baby agombi igomba mama agombi chunya ngombo ni jahera na chunya ngombo ni je idende Koro mane gima timre chode to the world chode worldwide ajawa to kore to the world ajawa to the world chode worldwide sane kweche kwa yudo ngama de loka kokende ko posta maber kech wasing'eyo gimotimo kono monego bedni full band wuok ka piny band mar ngane chiluongo mar Emilio na morao koso Rio Har band no te digocho VR band no te Malaika musical Malaika by the way yindu kori wacho maraj Malaika dong no de loka Malaika band Malaika koso inda nen Malaika to no luomo jomoko koro jajawa nen tiere kanyo
Jabunde nentie. Mano ko luongo malaika to malaika ka kwane ne ground kaini utinge teo te kone kuru. Ma ino ki appreciate kata ne enda no ka opposition moro dhego loka. To kara mar gima lero ni maler ni nango. Ineno ka enda nyaka jajawa nyayudo dayo loka. Kore ni dachi, kore lagi dachi golo mare dhi malo. Dachi golo mare dhi malo. Koro jok mane deche gi mane nigi de loka e mano dhi. Gidhi nyimo loka. Yeah. Matini time nango. Matsora. Ji kapo kemado ji negede timo ngoloka. Nyimo loka. Matsora. Matsora kambi. Director. Saber kodikos wade gini oseng'ao. Jakora moge. Wanwa wache kama. Imbende inyalo konwa kaka nene kanyo endo mapod iluongo ne Luo Trending Nation mopande nyenyo lela ikonwa ni according to uchunguzi mosebed kotem gi jawo mabe one and only the truth gauge ajawa analyst Asango Winyo owacho maber konuoyo kowache kamera kende mokanone Nyemo emadhiloka Nyemo worldwide, Ajawa is still to the world. Ajawa the world, but Nyemo si chupe world. Koro, Ajawa lao Nyemo. Emu meba we matin. Hey. Dona koni kane inda, dona koni joku manodhiga. Benga worldwide. Nkech benga no si chupe world. Yuinja. Be paro ka inda ne dwa dhiga Europe. Europe tour. Gi jogenete. Gik moko matine mono bag. Matine ngo. Ngodo do no kodhi gi matine no. Koro gik matine go monego bed ni loso. Masani ngeni ya kuma sani wachimo ni. Onego bed ni ya. Kapo ndo top band ma Kenya ka. Top band. Injajawa. Onego bed ni ibedu gi gimora mora. Passport. Te. Ibiro kwa tiche band wa music of ilongo ni malaika musical requirements nyakibedi passport nikechwanya nyakibedi passport wa kiwa kunga kwa nyakibedi gisi plaza no ba man nyakibedi ni timo form 4 nyakibedi ni yudo si kata C plus moro e kisungu nikechwanya lo wuok ko mar Kenya iwinyo Ngeki mi wacho no to sense kopo ne ati ni ine top idwa tiye top band wangla top band ma company achiel nyaki bed gi mini grade mar C minus to nyaka bende kisungu ne gi C plus nikech wanyalo dhi loka anytime to they want no mini grade wa kita di kechi nyalo bedo gi talent mini grade nyalo golo ji mang'eny oko tin gi talent ina gi di plain ibede gi pass languages ibede gi C plus and above a language ma kizungu kende Kiswahili to kochuno in MC mar top band nyaki bedi gi C plus e kisungu nikech ibro ting band mzima de go MC loka do they go nango well visitors is like soil cause do go nango nyaki ngeni koro adogo gige na contents gagi. Yeah, ladies and gentlemen, this is Malaika Musical. We are here to entertain you. Please sit back, relax, and enjoy. Your MC Asango Makawinyo. Welcome. Let us join our hands together. We want to welcome one and only Prince Inda Manukuruhun Jamani. Kori ngeni joka gino mani ngeni kori makurini anan. Koro makurini nan. Kori de kata yuaje ni no mani ne kori di introduce inda pod sawa you have English me lo present embeleji iwinya koro kata koro angi ta kidugo nikech ngeju luo ben ma biro mielo koro kai konyo dholuo makachiel ka ngama kiaga dholuo iwinyo dholuo pora kwa umbali mamzungu binyadongo mako yawa mikoniana potato koro ngene mzungu ni potato koro godho tumno ge potato
Koro ni to winjo kisungu ngato ayo. Asa ngeni sayudo tich malaika. Nikech grade go to yo melongo go to wadin kod. Poda awacho mano MC. Okay. Na kibedi gi C+ kitidhi wuoyo ka. E kizungu. And then ineno wazungu ka ero ni koro kang bando bedo piny to gidwa ni giwuoyo kodu achiel kachiel. Yeah. Samoro an ng'ena moko kane poda somo kane an high school. Na talent na ne nachako chon. Nago thum ne wazunge moko ne ntiere ginene mandhewa. Ne iluongo ni karibuni eco cottages. Wazunge moko ne ntie kanyo. Koro gima ne timre band mana an godo na tingo band ma tingo jodana. And mano no mi auso oruto single of auchiel oruto. Mano los gi siling 500 wan dhi uso single of auchiel. To wuon oruto kia Kisumu odo uso oruto neni. Iwinya en obiro wuok kode to biro luonga ne bi jatelo. Koro became band leader nikech kizungu. Koro ka ng'ato dogo gi ng'ate band na ni jok ma nyalo wuoyo jok mok nyal. Koro ng'e wazungu ko ero ni samora jawache maber ne. Ubiro you've made it a what? Koro ng'e gimo losa jawa ni. Gidwa ni ginge. And how is it producing sound? Hey. Yeah, like it's so wow, like cha. Koro cha ni. Koro kivinji ni koro cha ne mevinjo. Koro nego beni bedo gi C+ ni moro. Language English. Specifically. Mano ji odok dala mang'eny. Don koro dhi goche band mamoko but koro band wa kech wadwa ni present band madongo gi oko. Koro wadwa ni band wa ge. Nikech band modhi oko cha. Ji take it ni kamane kaka band modong te chal. Ayudi. Koro mono mi band maduong'. Gineno gik maneno. Band londa ng'eyo. Band maduong'. Band maduong'. Ok ni koro wuoyo ne inda kenda. Inda no be biro yudo ka ema ne en ga gi band maduong'. Inya. Meaning ni inda ni will come and go, another big band will come. Koro big band machielo gi machielo mabiro luwo machielo. Emo wuoye gi sani. Wuoye ma to gi machielo mabiro luwo machielo. Iwinya. Kuro mondo mi ko pono ajawo chupo wale kuma dhi yeni. Kuma chodi osechopo. Kuma ka chimo ajawo luwo chodi mojuko chodi. Iwinya. To wang'e ni ajawo juko chodi kan safe. Ajawo chupo kanyo kan safe. Nikech kata choti wage. Chodi ngino chobugo chodi is not safe. Kech mondo mi kwa chwa misungu miwe nyajera onge. Kisumu mane mido wacho kanyo. Tingeni mane momio podo de mbele. Nikech ka ng'amoteri onge maber ni en safe, onge yo mibiro chikori bigi. To ka moment ma dai ng'amoteri is not safe. Luga ne dai mondo waket gini mtawa. A moment. No, a moment. Machi misungu machuori biro fwe. Chuori machi misungu. By the way, don't jok mage mogi geto ne gichuoge. Gin gi chuoge ma wasunge kocha. Koro gidwaro jaloso. Gin gi jok pesa, chuoge ma jok pesa. Koro igemo jaloso malweta ni nono ni. Koro mani ka chuori. Kech gin chuo jo thumbe gi. Ka chuori mamuso buoye. Oko ngiro keno lwete. No buoye. Ka chuori Iwinjo chuori machim songo ofwenyo ni nyalo wacho kisungu moro minyalo chikori go enyike. You are not safe to go. Biro dong ka koro man wan wadwaro ni kech kucho koro gima tero wa in tich. Koro wawe chode koro tich motero wa kucho. Iwinya medhe kacha jothum ni apartment ma ulosuru kanyo be seche moko bere kata mana gi balcony kama u practice kono ka waneno koni. Koro okay ne koro gaje gi practice ango. Dong moro ma rehearsal no? Rehearsal no? Wanyalo belelo. Akienda ngomo timo na belelo. Anakenda ngona belela. Ma wacho ni sani. Be gi practice koso gidwa practice. Sani tu. Sani mana airport ka ginganjo. Yeah. Yeah, see you there. See you there, no?
See you there, no? Freddy kosa kwa kamando kalo. Ne? Freddy Jakadongo. Bwana. Eleza tutoa koro. Eleza tutoa makoro. Mende nyaka Kiswahili moko bekanyo. Watu wangu. Ijaira. Kazi iko aja to the world. Aja bila lo wantu wasechopo. Wal. Aja ne mta. Aja watogewe. Wane motelo kichode. Twaluonga jawa. Aja bikuru luro chode jangewe ne Gini nyakolosa nyakabedu waloi. Bwana aja makoro twasemago. Yo mwatero gochode malo. Aja makoro chop kanyo. Waduk chode kuma jawa nitie. Ingeni ni bedo gima ber na ji tek ka winjo ni band mzima dhi to duogo. Band mzima, band maromari ma obeyo kod chako Masayo nikech anachako ba tikana ki chako band kuma ibiro thiyo nikech mokwongo ng'ama ne golo sino setho Zama le pero ko toka pokolosi. Koro marareo Mul malo kabir time yudo ngecho kichiege mayo kiya loso band madhi oko. Koro watiek show awenyero bwana watiek show bwana menye guest watiek nwa show bwana ngano sebiro gachayo. Agon wero kamano kuom joma watch ong'ada nikech awuo marach wisiyo but en adieri kech ka wanyenya adieri omari ok chiege omiyo ng'ado gini mano omiyo bari ok nyal chunga then Osama Maguda Puoche bwana director lor Mike Makone director Maguda Puoche loruru Mike Makone Maguda Puoche no tho to no otho ko loso dongo. Wait, you guys cut it's time. Odongo swag. Bwana it's past time. Odongo swag bende no mor gi loso mara mari. Mane momiyo no chwanyo gi odongo swag mano mi waga kodongo swag. Koro kuma mari biro dhi to onge but aja wadwa no tere world. Mondo mi aja one chupno world kaka wadwaro ni. Mokwongo nyaka wang'e ni jok ma ntiere top band chal nade. Mane mabiro keto gini bedo ma easy. And ajawa koro owego e kianyuola nikech ng'en jogi sani go gini kianyuola. Anyuondi ko kata mana mofele mikao nyago ongengo nyago ajawa donjika koro ni mofele bwana magita ngoge ma school otamo koro magi gik monego ng'e bwana kawuni wacho ni joja wangoge bo joma school otamo matiyo gaja kono ng'ama go ajawa mosomo kwan ajawa onge school kwana chaki kaka Talanta form 4 liver Presenda bwana ini form 2 liver ma 8 liver dropouts udote suba odongo mamaro odongo ja class 12 go form 4 okoja rapogi class 3 mojongi Jagora mogeru kamano gino kwanya dhego mbele waraduru kendo next time poden mana LTN Lu Trending Nation kamano eno waroka gambaka wakele kaka en nyakora mogi mer parni ni koponi atin kanyo to poke subscribe koponi neno ka gimoro rach kanyo endo inyalo miyo wa comment nikech we are here to learn, we are not very perfect, you know, and iwach maber ne learning is always continuous, schooling must stop but learning to podwa learn nyaka watho kasto iwinjo kwayo mango kanyo no nyakwara moge adwa biro Europe ka indani moro man gi pesa ma to koro wakwa ge muolo inyalo ng'eya kaka an ok abi chapi Europe kanyo ka in California in Dari you are road safe ngano ngake songo gina lakini Dirja kinda juko jomano yombe wechayo ji Pesa wenda limo ng'ata toto
Mondi yudisikiza tune mar pesa wendo mogo kod Elisha Toto. D-Star, aboro achiel achiel star, 923 hash. To set pesa wendo by Elisha Toto as you skiza tune. Dial star 811 star 923 hash. Jakina jikujo mano yombe wechayoji. Akuni pesa wendo limongata ngata Toto. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Ani tumluongo nyingi nyathi madwaro. Lera na nyathi maber. Namanya yurayo mbasena ni nyamwalo. Mondi yudisikiza tune mar nyamwalo mogo kod Steve Janam. D-Star, aboro auchiel nono star, 416 hash. Jaera yurayo lera nyagi judina. To set nyamwalo by Steve Janam as you skiza tune, dial star 860 star 416 hash. Ani wangeyo molera nyagi judina. Imama nyagi Leila.